Machiegni. Duond bura mar ODM okwedo mokalo duond buche mamoko mantiere e riwruok mar Azimio la Umoja kuom bedo gi chenro mar thicho gi oko e riwruogno. Kokalo kuom jakom mare Gladys Wanga, ODM lero ni duond buche kaka Jubilee, Wiper gi DAP-K onge kod oteku mar riembogi e Azimio. Wanga, ma bende en gavana e kaunti ma Homa Bay, kane twak gi jofwambo e log tich mar ODM, oramo ni ODM ok bi buok kaluwore kod kaka duond buchego osebedo kata ka geto ahinya tok moko kuom jotelo go riwore kata chiwore mondo mi giti kod piny owacho mar Kenya Kwanza. ODM koro okoko mar kone duond buche mamoko e Azimio ni onge kama gidhiyoe kendo gibiro dhi nyime gi tiyo tijgi mar keto piny owacho tesre ma onge buok. Jakom mar ODM Mikai Gladys Wanga e twak mare mokwongo bang' yudo lemo mar telo ne ODM e Kenya mangima nowuok tung' mosuo gi jotelo ma osebedo ka soko ODM. Gima wawacho kawuono ni wan minority party kendo wan ei Azimio. Kendo wach moro amora ma ng'ato wacho ni nikech jowa mamoko nie sirikal ni koro idwa ni ogolwa e Azimio kendo mondo ogolwa e kombe mag bunge ma jowa obete. Mano e gima wakwedo ka e odiochieng' ma kawuono. Kweth machielo mar Azimio kotelni kod Kalonzo Musyoka gie sani othir kendo gichano bago romo mar kuku mar riwruogno, romo ma bende biro twak ewi okang' ma gibiro kawo ne duond bura mar ODM. Wawinjo ka jowa moko mag Azimio wacho ni gidwa golo ODM e Azimio. To gima duong' ma wawacho kawuono en ni ODM onge gi winjruok moro amora gi Kenya Kwanza ma en official mitero ka registrar of political parties magolowa e minority, as a minority party. Raila Amolo Odinga e jatelo mar Azimio coalition. Ma ng'ama dwa gole e komeno be wewa mana kaka ODM piny. When Honorable Kioni talks about Jubilee, which Jubilee is he talking about? We know we have two factions in Jubilee. We have the Sabina Chege's Jubilee and we have Kioni's one-man Jubilee. You cannot intimidate a big party like ODM. Mheshimiwa Raila does not need to lie that he spoke to Uhuru Kenyatta to cleanse himself as purported by Kioni. Cleanse himself from what? Ywaruok e Azimio omedo tedre tok ODM chiwo moko kuom jotende tiyo gi Ruto, okang' ma koro yudo sir kowuok kuom jood bura mag ODM. Giko odira mokalo jotelo mane oyuoro e nyasi mar rwako dala jatend migawo mar teko stima Opiyo Wandayi e gwenge ma Ugunja nolero ni gie sani gionge kod teko kata dhogi mar pingo sirikal. Nawacho ni sirikal rach mana kionge. Kionge sirikal to sirikal rach. To kisedonjo e sirikal to sirikal ber. Akia ni uwinja? Ji adi moyie koda? Sama sirikal ng'ati onge, ma gima giwacho, gima giloso kanyo in ikia. Dong' mano sirikal rach? Koro sani jothuru ok adwa winjo gimoro ni yudhe moko chikre kon gi kon ni go koko ni sirikal. Ugo koko ni sirikal to ng'atu ema kure ema ndiko ema loso sirikal kuro. And I'm pleading with you to make sure that we get jobs for our young people and women. When we do that, I think we are going to save Kenya. E seche ma igeno ni kuku mar Azimio chano bago romo jumani, Mikai Wanga nolero ni podi ODM ok oyudo ler mar romo ma kamano, kowacho ni onge romo ma inyalo chano ka ogai mar riwruogno Raila Odinga onge ler. Waonge wach moro amora mar bura ma iluongo mondo odhi ogol Azimio. Jakom Raila Amolo Odinga e jatelo mar Azimio. Obiro luongo bura ka gitudore gi owadgi ma en Uhuru Kenyatta e sama gidwaro. To bura migole e ODM to kane kanyalo bedo. Higa mokalo moko kuom jotelo moyier e ODM noringo tiyo gi jatend piny William Ruto, okang' ma bende nokelo fwere mokalo kendo ODM nosingo kawo negi kum mowinjore. Chuma chao bado kimotoni. Wanga nolero ni jotelogo pod nikod ketho wira ni ne gikawo okang' ma ok opuodhi kod kuku mar duond bura mar ODM kaka chik dwaro. Chama kaka ODM en chama ma nyaka bed gi discipline. Tiende ni mondo ng'ato ang'ata osudi nyaka bed e winjruok mar chama. Omiyo jowa mamoko manowuok awuoka kigin sama ne pa chama pok owinjore, gin ok nyal kwan gi ni koro ne gidhi gi blessing mar chama. Tungni mapek koro dhi nyime e riwruok mar Azimio la Umoja tok moko kuom jotelo mag ODM dhi tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto ka jotend migepe. Gino ma koro gie sani chal kama bende biro buogo ng'iyo e kind jatend piny William Ruto kaachiel kod Raila Amolo Odinga. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.